Minyalo kwayo jo Kenya mar chopo odiochieng' ma kawuono e nyasi mar alam ne ringre ogai mar ODM Raila Odinga. Gima duong' ahinya mokwongo en goyo mos makende ni familia mar jakom baba Raila Amolo Odinga kotelnegi kod mama Aida to gi jodala jaduong' Jaramogi Oginga Odinga duto. Gima anyalo kwayogi sani en ni mondo jodalawa wabeduru mana gi kwe mondo wakow jakom gi nyasi kendo gi nyadhi kaka jago mane ji oluoro e piny mar Kenya kod piny mangima. Erokamano ahinya. Kapok aweyi jatelo, inyalo lero ni ne jopiny ere mich maduong' ma jo Kenya nyalo miyo Raila Odinga e kinde ni ma piny bende weche mag siasa bende nitiere tungni bende achiel kuom kinde en mich mane ma jo Kenya nyalo miyo Raila? Mich maduong' ahinya ma jo Kenya nyalo miyo jakom Raila Amolo Odinga en bedo gi riwruok mar oganda. Ogendni duto te ma Kenya mondo wadhi mbele ka jo Kenya oriwore. To moloyo ahinya en jakom oweyowa ka yande oketowa e sirikal. E sirikal motelni kod President William Ruto. En mondo jodalawa mondo wabeduru e sirikal motegno mondo wakel weche mag dongruok ni jothurwa kod jo Kenya duto te. Erokamano ahinya. Joyce Maonje, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi ma bende osechopo kaka e nyasi mar alam mana kana aselero ni chenro dhi nyime jopiny medo donjo kar rombgi mar chopo e alam ma kawuono mogik. Mae madhi bedo nyasi maduong' ne jodak ma Nairobi, kama ogai mar ODM Raila Odinga osebedo kagoyo siasa mare kuom thuolo mar higni 40 mokalo kendo en kod mbi mokalo. Omiyo jopiny biro kar rombgi mar chopo e nyasi ma kamae kendo kama imiye luor mogik kendo keto chunye e lwet Nyasaye e safar mare mogik pacho kae. Kaka naselero, arita kwe bende oridi mar neno ni chenro duto odhi e yo mokwe.